Amosi jawinjo mar Golden Voice kamora mora ma intiere. Ageno ni Nyasaye orito nau e yono makare. Odiochieng' ma kawuono wadhi loso kuom nyinge mag Dhoudi kata cultural names gi dho ngere. Wayudo ni nyinge wa ahinya madiere nochakwa kotenore kod Dhoudi manonyuolwe. Kuom ranyisi nyinge gi gin kaka Atieno, Wanjiko, Wafula kod moko mathoth makda kwan achiel kachiel mi atieki. Kawuono antiere kae ni kod welo mopogore ka antiere kae ni kod Linza Kibebe ma en jafwambo mar Kenya Times. Antiere kae ni bende kod Aisha Abdalla mowendo wako wuok Mombasa. Kaeto an kae ni bende kod George Obambo. Kaka ung'eyo pile okwakos ga jaduong' kata jodongo nikech gine mage jaduoko waga elai e kuonde mabetu wasebayo wan kaka jomatindo. Odiochieng' ma kawuono nonengo wabed kae ni kod jaduong' Alo. Kata kamano dich mane ok nyal geng' gi lwet dhano omiyo ne ok ochopo kae ni odiochieng' ma kawuono. Kata kamano wabiro yudo kony kowuok kuom jaduong' George ma bende en wuora ne jogo ma ok ong'eyo. Jawinjona kawuono ubiro yiena kiko dhok nikech wenda duto ok gin joluo. Omiyo kawuono wabiro ngeko Kisungu kod Oswayo matin mondo waduto wawinjre. Today we will be talking about cultural names as we mentioned earlier. Without wasting time, we are going to start with you, Miss Linza. Karibu sana. Please introduce yourself and tell us your opinion on cultural naming. Do you support it or not? And why? Hello fans, family and friends of the Golden Voice. My name is Linza Kibebe. I am an investigative reporter working with the Kenya Times. First of all, having a cultural name helps me uphold with my cultural heritage. Having a name from my tribe or from my culture gives me a sense of belonging. It enables me identify with people from my tribe, or rather my people, hence making me feel part of a larger family. My reason number 2 is that having a cultural name makes me stand out in metropolitan environments. Take for instance a situation where I'm in a place, or rather an environment where there are people from different walks of life, different parts of the world, or rather even if it's within the country but different cultures. It is my name that will make me stand out from the rest. It is my name that will make me be unique from the other people in that same environment. So yes, I really support cultural naming. My reason number 3 is that my cultural name links me to my tribe. My cultural name links me to my people. My cultural name makes me feel part of a group of people. It gives me that sense of belonging. And in a way, my reason number 3 links with my reason number 1. My reason number 1 to why I support cultural naming is that sometimes when we're given cultural names which belonged to our departed relatives or our departed loved ones, it in a way or in some sort of way keeps their spirit alive. It helps us remember them. It helps us feel like despite the fact that they are gone, they're still part of us. So yes, I support cultural naming, and I would name my kids, or rather give my kids, cultural names because I want them to identify with a particular tribe, my tribe or their tribe in this case. I want them to know their roots as well as mine. I want them to be proud of their culture so that they're in a position to also respect other cultures. Thank you very much. Tukija kwako Bi Aisha, tafadhali jitambulishe kisha utueleze maoni yako kuhusu majina ya kiasili. Kwa majina naitwa Aisha Abdalla. Katika hapo maneno ya kiasili nakubaliana nao. Manake kama mimi Muislamu nimepata challenges mingi sana kutokana na kukosa majina ya kiasili. Hasa kama kutafuta kama ID, vitambulisho tupati kwa haraka kwa sababu ya majina. Ambapo kimimi, yani mimi ni Mkikuyu, lakini wazazi wangu waliponizaa hawakunipa jina la asili. So hiyo ni challenge moja imeniweka pale katika kuhudumiwa mambo ya vitambulisho, tupata shida. Ebu kidogo tueleze kupata shida kwako kutopata kitambulisho kwa haraka ni kwa sababu gani haswa? Ni kwa kukosa jina la kiasili ama kuna mambo mengine pia? Naweza sema pia hiyo imechangia kukosa jina hilo la kiasili kwa sababu ukiona yale majina matatu ya Kiislamu sijua na kubeba vipi. Labda wewe si Mkenya halisi. So lazima niende vetting. Hata mtoto wangu nilienda vetting lazima.
kwa sababu ijulikane kweli mimi ni Mkenya halisi. So kupitia mimi naona ni vizuri, manake sasa itafikia mahali wewe, kwa sababu unzaliwa kama mtu kama watu wa Mombasa hawana ile Kikuyu, Ujaluo, Kamba, yani jina lile la kiasilia, lazima ubandike mtoto tu jina lingine. Utatafuta tu jina umbandike, manake usije ukawa discriminated, ukabaguliwa katika au majina. So ni better upate mtoto tu jina la kiasili ndo apate kitu kama vyeti, vitambulisho kwa haraka. Asante sana Bi Aisha. Nikiruka ule upande mwingine niko naye Mr. George ambaye leo atakuwa kama mzee humu. Karibu sana. Nyinge afluonga ni Jojo Chieng. Ana support ni mondo chak nyithindo kulingana kod tribe mawa ae nikech mano biro determine ni wan ja kabila mane. Iyudo ka tinende ni endi samoro jowa ma joluo chako nyithindo nying ma oko otenore kod nying mag joluo. Koro gichako nying wasunge monde ka dipo kata ka giyudo ni weche mag tijegi ema samoro miyo ng'ato chako nyathi nying ma opogore gi tribe moaye. Ero lernwane kaka weche mag tije miyo ng'ato nyalo chako nyathine nyinge mamoko ma ok gin mek Dhoudi. Kenya wa makawuono ng'eny kabinde wa mamoko temo ni mondo ging'i ka gini offices madongo kata gine kuonde tije madongo monego ndike ji machal, tineno ka samoro ng'ato consider jogi, otemo ng'iyo jogi ahinya mopogore gi kabila machielo. Jawinjo mara, iwinjo kod iti. Ne wakelo twagni kaluwore kod ni sani nyithindwa masani nyuolore gweyo oko nyinge mag Dhoudi. Ka jomoko wacho ni mago ne nyinge machon ndalo kwerewa, ka giwacho ni sani wan digital. Kata kamano, aparo ni bang' loso kod wendwa e studio ka itiegori ewi wach mar nyinge Dhoudi. Nyaka kendo juma mabiro jawinjo na erouru kamano kuom bedo jowinjo masinani mar The Golden Voice. Ne joma winjo wa mokwongo wakwayo mondo subscribe e channel marwa. Ne penjo medo kata golo inyalo yudowa e mbui ka Facebook, Instagram kod Twitter iyudowa @The Golden Voice Kenya. Iruru kamana hinya kendo wahero uduto te machalre.